Kopogore gi mano, bende odiochieng' ma kawuono nyakwar mga jwang' wabiro neno ni en ang'o matimore. Mineno ka ma en Hassan Omar kata Nasarai Hassan Omar ma bende alap dhoge ndong' ne komb gavana e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono en kanyakla gi jalupne mong'ere kaka Selina Maidha. Gibago twak gi jofwambo ka onoromo kanyo sa 5 gi nus mar okinyi ma kawuono. Twak ma bende gidhi bedo godo Nyali e kaunti ma Mombasa. Twak ma kamano ma bende gibago odiochieng' ma kawuono otenre kod Ikruok mar Yiero mano ma adundo ma bende ibiro tim chieng' tarik 29 mar dweni, mano chieng' wuok tich mar juma mabiro. Par ni jakom mar IBC Wafula Chebukati bende nochiwo milome ni nego bed ni itimo yiero ma adundo kuonde 8 mantiere kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Wang'e ni kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti ma Kakamega nokotimo yiero e lemo mar gavana, mane ma bende gibiro bedo ka gitimo chieng' tarik 29 mano mar dweni. Bende par ni nitiere bende kuonde chung'od bura mopogore opogore koriwo kar chung'od bura ma Kitui Rural, Kacheliba, Pokot South, wantiere gi Rongai kanyakla gi wards 2 ma bende yiero ne okotim koro ibiro tim chieng' tarik 29. Bende jatend migawo mar somo ngire George Magoha bende nochiwo milome ne sikunde mag dei ma bende nitiere e kuonde 8 ma kamagi ma bende yiero ibiro tim mar mondo mi olor sikule odiochieng'no mar yiero mano chieng' tarik 29 kende. Bang'e gibiro bedo ka gidok e skul chieng' tarik 30. Kata kamano nyithindo ma bende nitiere e skunde midake kata mana boarding schools ginto ok gibiloro, gibiro mana bedo e sikul. Wach ma kama bende wantiere gi jofwambo mag e kaunti ma Mombasa ma bende biro bedo ka luonwa mar mondo mi wawinj ni en ang'o ma bende gidhi twake okinyi ma kawuono. Kopogore gi mano, we wang'i ni en ang'o kendo matimore nyakwara mga jwang'. Bende odiochieng' makinye kor gwenge mopogore opogore, kor gwenge 47 ma bende nitiere e pacho ka. Nitiere chenro ma bende biro bedo ka dhi nyime, mano chenro mar